Azimio Umoja One Kenya dwaro ni jotend migepe Davis Chirchir gi nyawadgi Nchungu na Ndung'u ogwe tao kaluwore kod wach ohala mar kelo mauta e pacho ka masani koro kelo liet kotenore kod weche mag mibadhi. Tend Azimio Umoja One Kenya Lance mede dwaro ni migepe ma ochung' ne timo nonro orure mapiyo maneno ni adieri oyangi ewi wach mauta no. Jafwambo marwa Eric Owenga ni kod ler mathoth. Kaka tend Kenya Kwanza podi omako chung' motegno ni onge mibadhi mamieno wach mar mafuta maromo omenda bilion 17. Ogai mar Azimio bende ochung' kar tiende e wachno. Kawuono Odinga nochiwo ote mager ni piny owacho mar Kenya Kwanza kadwaro ni jatend migawo mar teko stima Chirchir gi nyawadgi Ndung'u mondo koro ogwe tao. Owacho ni jotelogo ema ne ochiwo thuolo kaka mafuta ne chopo e thurka e tok chik ma ok opuodhi gino ma koro hinyo oganda mokalo. The CS for Energy and Petroleum, Mr. Chirchir, and National Treasury, CS, Nchungu na Ndung'u, have certainly committed criminal offenses, abused office, and gone against the Constitution. They stole money from the Consolidated Fund in addition to spending money way above what Parliament approved. They must not only resign, they must also be prosecuted. Odiochieng' manyoro jatend piny William Ruto kane wuoyo e gwenge ma Bomet nokiro lwete ne seyo makamano kwacho ni okang' mane gikawo ne ber kendo ne biro kelo lokruok kaachiel gi fungruok ne jopiny. Gino mane Odinga okwedo mokalo. Yeye mwenyewe anajua ati matangi zimejaa na mafuta kwa sababu Uganda imekataa kuchukua hiyo mafuta kwa sababu bei yake iko juu. Sasa hiyo mafuta ambayo nasema ni tayari iko hapa. Tunasema bei itashuka chini. Sababu gani bei hiyo haishuki chini wakati huu? Kuna nangoja mpaka mwezi ujao. E juma mokalo tok Odinga wuoyo wach mafuta e tielo mokwongo, jotend Kenya Kwanza ahinya to e od bura mamalo kotelni kod Kimani Ichung'wah nomako wachno motegno kendo ne gidok ne sirikal. Gino mamiyo Azimio koro se mokalo od bura kuom koso tiyo tije kaka dwarore. We always knew that the legislative arm of the government has been captured by the executive and can no longer perform its oversight role. The response by the leader of majority, therefore, did not come as a complete surprise. It confirmed what you already know. What came as a complete shock was the response from some of these oil companies who are actually part of the cartel. This is the clearest indication of state capture and complete takeover by cartels. Jatelo kata kamano nokone bende migepe mochung' ne timo nonro e thurka mondo ne ni onono wach mafuta no mar nyenyo adieri. The chairman, Bishop David and the Ethics and Action Commission have been silent the goings on in the petroleum sector. Allegations of corruption, collusion and conflict of interest have been made, but no investigations have begun. The challenges on the chairman to start working on the matters raised to investigate. Eric